nenogi en kaachiel kod gavana e kaunti mano Bomet Hilary Barchok. Nyakwara Mugiajwang', jafwambo marwa Cynthia Onyango nitiere e doho ma Milimani okinyi ma kawuono, kendo bobedo ka oluwonwa gigo duto mabiro bedo katimore e doho kotudore kod wechego mag mibadhi makoro mieno gavana Hilary Barchok kaachiel kod gavana machon e kaunti ma Bungoma mano Wycliffe Wangamati. Weche makamago kuku kaachiel kod tiendgi inyalo bedo kod geno ni bobedo ka ineno achiel kachiel wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono kochakore weche manyien mag migago. Ka wachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono higa achiel mano mar sirikal manyonde. Adwa nachak kodi Mwalimu Peter Orero. Iwinjo kanyo kaka jatend migawo mochung'ne wechego mag omenda John Mbadi Oloso. To ang'eya ni hie sirikal mano mar Manywanda nolos higa mokalo to karawere mag Gen Z ne oketo liet e pacho kae. Gino mano miyo nyaka jatend piny Kenya William Ruto orem chuoyo koke e paro mar chik omenda mano mar higa mar 2024. Bang'e jatend piny Kenya William Ruto nowuoyo oko buch ten migepe, oyiero jomamoko. Nitiere jogo manoduoko, nitiere jogo ma ok noduoko e buch ten migepe. Jok manyien manobiro moriwo kanyo jatend migawo mar omenda John Mbadi kaachiel kod jolony moko miwacho ni ODM ne osumo kata ne omiyo sirikal mondo okonye rieyo piny Kenya. Higa achiel koro weche chalo nang'o Mwalimu kachako kodi? Erokamano ahinya. Aduoko erokamano mar biro wuoyo kod jowa e studio ka. Mokwongo adwa wacho ni chama mar ODM en chama maduong' ahinya e Kenya ka, kendo en chama mosebudho ahinya. Broad based ni kane obiro, nyithindo ma jo Gen Z gi inyalo paro kaka ne gimonjowa e parliament. Tarik 25 dwe mar 6 higa mokalo. Wich ok nyal wil godo. Kendo ne ji oringa teng. Ma wabunge bobedo ga ni samoro wang' gi ongorore ka gineno jopiny ni gimor. To jo Gen Z kaka nobiro to nochuno ni nyaka wabunge ringi. Nikech gima ne gidwaro ne ochuo chuny jopiny. Ne giwacho ni finance bill mano ter ne President Ruto ne kiko sign nikech taxes no meda ahinya. Nitie gik mane giwacho ni owinjo kiko timre. Ne gidwaro good governance to kendo ne gidwaro ni mondo tax kik medi. Omiyo kane gikelo liet ahinya nochuno jatend piny ni nyaka ovunj sirikal mano oketo. Mano ogolo jomoko e sirkande. Kaito kaka chama maduong' mar ODM noneno ni emane nyalo konye. Omiyo nowuoyo gi jatend ODM mondo gi winjre paro achiel. Okonye gi jok moko maneno ni nyalo konye loso sirkal. Ma emomiyo ne ODM ochiwo jok miluongo ni experts, jok man gi lony mamalo. Manama nying mar experts. Koro lony mamalo no migi ng'ama nosebedo jakom mar ODM igni 10 miluongo ni John Mbadi Ng'ong'o. Kato wachak wamiyo gi minority leader mano jatendwa mano telonwa e chama e parliament miluongo no Opiyo Wandayi. To gi jomoko ma PSS wamiyo gi Oparanya ma bende deputy party leader, wamiyo gi Joho Hassan bende ne deputy party leader, to gi mama moa to Kanacha. Ka koro wang'iyo kaka sani piny osedhi. Gima duong' malich mane broad based okelo e Kenya ka okelo kwe. Nikech nyaka ne wariwre dwe mar higa mokalo nyaka sani wayudo ka koro Kenya ka jopiny nyalo wuotho maonge chandruok moro amora nikech kwe koro osebedo. Liet mar Gen Z cha be ineno kodok piny matin. Higa ni ok gichando waka kane gichando wa higa mokalo. Macha ne gibiro magidonjo magichamo nyaka chiemb jo wabunge e parliament. To wang' ni kwe omiyo ok gichando wa ahinya. Koro stability ema nyalo miyo economy mar piny dhi mbele. Sasa ma koko nitie tiyudo ni kata investors ringo mawuogi. To nyaka ne kwe bedi apani nitie investors ma osebiro matin moloyo kaka ne nitiere seche ka. Kwe ni emomiyo kata ni eno kane wane chan nyoro jo Kenya noriwore kanyakla mane ji odhi oneno mpira ma be kelo e gik mabeyo. To kiwinjo gima ne Mbadi wacho, ok anyal wacho ni piny osegik kama jopiny dware. Jopiny dwaro piny no chop kanye to sani wantie kanye.
ine momiyo iwinjo ni wacho ni pesa onge ofuku jopiny. Jopiny pod ywak ka ng'ato ng'iewo wallet mare to wallet pod ni nono. Uchumi to kinde ka kinde tiwacho ni uchumi ber. Berno kari pimo gamo. Wan kaka wabunge wan mwang'eyo gima jopiny winjo. Nikech sasa miwuotho to kodi to piny chalo nade. To inyalo gonyogie koso ok inyal. Tiende ni pesa onge ofuku jopiny. To ing'eni stability mar country samoro pesa nyalo bedo ni onge ofuku jopiny. To nitie program makodhi kata higa achiel to nyalo miyo economy mar Kenya bedo stable. To gima broad based okelo maber ni Kenya kitimo budget ne gidhi ir jopiny kaka minister mawan go CS mawan go sand no dhi openjo pach jopiny iluongo ni public participation no wuotho mo penjo jopiny gima gidwaro kalinga na gi budget magidhi timo. Kaito kendo kane bang budget finance bill ne jo parliament okalo maonge upinzani kata matin. Ma nyiso ni sirkal masani kagiketo ratiro gima gidwa timo. Ing'e samoro ginyalo wacho to ok gitimo. Lakini kagiwacho to gitimo wan gi hope. Ing'e siasa ka nitie gimoro ni hope. Hope emiuso ne jopiny. Geno. Koro wan gi geno ni koponi gik ma giketogi odhi otimore maber to jo Kenya nyalo winjo maber. Ayiena mar mondo mi arwaka ne jalony e weche telo kod dongruok Michael Agwanda bede twako